Osebedo ka giyude tiegruok margi. Ji adek owito ngimagi e gwenge mag Sondu e sub county ma Nyakach kaluwore kod tulo momuoch e tong' mar Kericho kod Kisumu kogwen ma kawuono. Tulono wachore ni omuoch kaluwore kod kuo mar jamni. Obila koro osekawo arita kwe kendo gidhi nyime neno ni arita odok e wang' e gweng'no. Watudore kod Millicent Adhiambo ka entiere gwenge mar Sondu e lai mar simu mondo mi onyiswa ni to weche chalo nade gi e kindeni kaluwore kod wach mar ng'ikruok mag arita kwe ma obedo kogwen ma kawuono. Millicent Adhiambo, kopo ni winja, inyalo miyowa ler ni to weche mag arita koro chopo kama chalo nade? Oganda jopiny chunygi ni kama nade? Kata ang'o adipo ni isefwambo ka jotelo mag arita kwe kod jotelo mag kor gwenge makono wuoye ewi neno ni weche mag winjruok e kind ogendni modak e alwora ma Sondu odok e wang'e. Millicent. Erokamano ahinya George Bati, achiel kachiel kwawuok e alwora ma Sondu kuma bende liet mag tulo pod dhi e nyime gi e seche gi eki ka bende nyaka sani jogo mamedo hinyore imedo donj godo kata kel e kar yudo thieth ma Nyabondo Mission Hospital mayudore e alwora ni eri ka bende en tulo manochakore nyoro gotieno. Kata kamano pod odhi nyime nyaka sani ma bende oseweyo ji adek ka owito ngimagi ka jomamoko pod yudo thieth ka ji ariyo kuomgi ma bende noyudo hinyruok mokalo to ne onyal tere kuonde yudo thieth. Samoro noter Jaramogi Oginga Odinga e boma ma Kisumu ka moro to noter osiptandgi giwegi ma Aga Khan. Gi e thuolo ni endi en tulo ma pod dhi nyime. Kata kamano yore mane odin kod jopiny ma bende igi nowang' kokalo kuom tulo ma kamano to oseyaw sani endi gobila ma bende nochopo mar keyo jogo ma bende ne rakore kod jodak ma gikiewo godo e tong' Kericho kod Kisumu. Ka bende seche mane wafwambo kendo wago mbaka gi jodak ma kae ni bende nobiro neno jogi mane ohinyore gi mago mowito ngimagi e kar yudo thieth ma Nyabondo. Ne ginyalo wacho ni gikia gima long'o ma bende jodak duto laro nikech giwacho ni rombe oseketi, rombe manochak keti chakre higni abiriyo mokalo. Achiel kuom ogai maluora niendi ma bende ne loso kod oyango ni gisebedo ka gibago romo e kindgi kod jodak mawuok e gwenge ma Kericho ma gikiewo godo, ma bende giwacho ni seche ma gibago romo to giwuoyo maber, mano bang'e to weche lokore ka giwacho ni nek ma wang' nigieni en nek ma bende ni monjo ji e utegi kata e mieregi ma ng'ato igole ot, itong'e, ichwoye gasere, ilodhe oko. Nyaka nyithi sikul ma bende ne ni mane skul nitiere achiel kuom nyathi ma bende ne somo kae Mosi Technical ma bende nonegi ei ot ka ochaj fuondene mopogore opogore kendo sani ngimane nosewito. Ma bende penjo maduong' ma gipenjo ni to ji laro ang'o? E seche ma bende jatend piny William Ruto okayo odong' gi ndalo ariyo kende to limbe mare obiro e alwora ma Nyanza, jodak kwayo gima duong' ni kopo ni ochopo e alwora ma Nyanza, twak ne mar rido arita kwe mondo mi jodak ma Sondi kod Kericho kata tong' ma okiewo Kisumu kod Kericho onyal bedo kod kwe nikech en gima kiny ka kiny jo ji medo tho, oganda medo tho to gikia ni to midhiero ni kanye ahinya ahinya mowinjo bed ni okol. Gimedo bende awuok oko ka gikwayo jotelo ma bende oluorogi kamoting'o jaod bura, kamoting'o gavana, mago mawuok Kericho kod Kisumu County mondo omany ane yo ma ginyalo tiyo godo kanyakla ka bende gimedo lieko ni gineno ka gima chal ka gima joluo koni endi ema thothne ithor hiny moloyo jokocha nikech gipenjore ni tang'o miyo ka gin e igi koni gikikre ka nyaka gi nyithind sikul mawuok e gweng' ma Kalenjin kata Kericho to onge ma inego to nyithindo gi ma nikono to inego. Gipenjo ni ang'o madhi mbele. Mano e kaka chal mar weche chalo ka nigi thuolo niendi bende chien kanyo nwaya kadho nyirni machuok ka ndara bende odin ka mon ma alwora ni owuok oko kendo ging'anyo ng'anyo mamuol goboke ndara ka giwacho ni giol gi nindo e udi maonge chwo kaluwore kod tulo masiko muoch e kinde niendi kinde ka kinde alwora ni kinde ka kinde ka bende ok gidwa ni ji okal kanyo. Kata kamano seche machuok obila nonyalo chopo ma kata wan bende wan achiel kuom jogo mane odinnegi e apaya no endo. Kata kamano obila ochopo ma onyalo golo gigo motigodo kata geng'a moket e yo kanyo mondo mi wakal to jogo kata minego eko to pod nie ndara kanyo ka ging'anyo kendo gikwedo ahinya tulo ma kamae mamagi joutegi kendo monogi bedo kanyakla kod joutegi e udi. Ka nyaka sani wayudo ni ei jogo ma bende nonegi achiel kuomgi en jaduong' ma bende hawo higni 77, achiel en nyathi sikul ma ja higni 23 mane nie e hike mar ariyo e mbalariany kuma opuonjore weche gik motenore kod gedo. Ka bende ng'ama chielo to pok noyango ni en ng'ama nade. To jomamoko bende nitie nyathi sikul ma bende noya sikul manoyudo ka tulo nitiere Sondu to oduogo en be asere nonyalo mako asiandane kuma ne en e yo kane oseduogo dala to nowuok odhi manyo breakfast gokinyi mondo onyal chamo to po mana ka asere omako siandane nyaka sani omed timne thieth. Gi sani seche mane wan Nyabondo bende nitiere ji ariyo moya kel ma obeti ma kokalo kuom tulo ma kamano to kwan mag jogo mohinyore pod medo medore kaka odiochieng' medo sudo ma ka ang' ogik e seche ma mbele kure ma ang' nwang' non ane to wang'e ni to gichopo adi to tulono pod odhi mbele koso ang'o matimore. Ka ok kamano kionge penjo moro amora to ang' naduokni e studio. To be kapok wiya owil Bati, gavana ma Kisumu bende nonyalo nosenyalo golo andika makwedo tulo ma kamago. Nyaka sani jalup county commission ma Kisumu bende komakore kod apisas mag arita kwe maya gwenge ma Kericho ne giromo e chiro ma Sondu kendo pod gitemo bedo kod twak mag kwe gine ane to ere kaka inyalo tieki tulo manomuoch otieno ma piny oru godo kawuono bende pod dhi nyime nyaka sani. But kionge penjo to aduoko ni e studio mondo idhi nyime ka bende wan be pod waketo wang'wa kod itwa oko mondo wawinj ane to mago mage kata mang'eny mage ma be dhi medo tuch e tulo ma kama e alwora ma Sondu kaeni Bati. Erokamano ahinya Millicent kuom lipot manimba ahinya kotenore kod weche ma bende timore e alwora mar Sondu e tong' mar kaunti ma Kisumu kod Kericho kama lipot ma oyangore en ni nitie joma owito ngimagi ka jomoko bende oyudo hinyruok kendo dhi nyime kod yudo thieth e ute thieth mantiere e alworano. Millicent pod ogo tach e gwenge ma kono nyakwar Ramogi omedo luwo mathoth ahinya kendo biro miyowa koromo e weche mamoko manyien mabiro.